Gene moketo to tim manyamiyo geno chop kare onge Ibra. Ananya wacho weche ariyo moko mopogre. Anyalo tamra gi gima tiemo wacho gi piny ma wantiere sani ok onego bed ni wawacho ni wageno kaka wacho ni wa hope for the best. Sani onego bed ni wa do the best for the country. Nikech kaluwore gi kaka wan East Africa kae be oseng'ewa kaka one of the best teams manyalo timo maber. Koro chenro kodhi marach to nyaka wawach. Koro ikruok marwa nye rach nikech nye dwa tiyo gi tournament manye wadhi goyo oko ni mondo mi wayudgo mae jatugo ma wadhi tugo go, lakini ntiere gimotimre inya replace gi jatugo moro. Koro yudo ka time no onge tarik bendo sechopo mar tournament. Koro nyaka watim ang'o? Nyaka wa deliver ne jopiny. Koro ka office manyien mantiere ni nye ginene osetimre, makosa nye osetimre matin. Koro onego bed ni wang'iyo kaka team dhi timo ang'o, dhi perform. Full support onego migi. Ka coach wacho no dwaro TM ne mamiye huru. Coach wacho no dwaro TM tidhi omone Nyang. Coach wacho no dwaro Nyang tidhi omone Ibra. Iwinjo? Koro wamiye office mantiere no nikech be gini osebudho sama tournament maduong' bila ni nitiere area. Ing'eno dhi kelo weche biashara mang'eny mopogre kendo kuonde mopogre. Koro nego bed ni wasiro jogi mondo mi seche ma players wadhi e pap gidhiyo ka gin fully focused mondo mi gitim ang'o